E kinde ma jopuonjre neno kosechako donjo e kuonde tiegruok ma mbalariany ma pacho ka, oganda koro rango ka bende idhi ketie tim chudo manyien ma sirikal oseyango ni oketi ne jopuonjre bang' ka noduok fees piny. Jatend migawo mar somo Migosi Ogamba olero ni omenda mag kuonde tiegruok duto oseduok chien kaka nosingi. Joyce Oloo nigi ler mathoth. Ma en mbalariany ma Nairobi, jopuonjre ma johikgi mokwongo ochako donjo moro bang' moro kaluwore gi milome manomigi mar donjo ayanga ne chako sombgi. Ma biro e kinde ma sirkal nyocha oselando okang' mar duoko chien nengo mar somo e mbalariany gi atamalo 15 nyaka 40. Kata kamano, moko kuom jopuonjre gi jonyuol osebedo ka penjo mathoth e wi kwan omenda hie mowinjore gi chul nimar ler pok ochiw gi moko kuom kuonde tiegruok. E kaunti ma Kisii, jopuonjre kar tiegruok ma Kisii manochopo e mbalariany ne ogolo pachgi ka gilero ni pok gineno lokruok moro amora kaluwore gi ote manogol e duoko chien omenda mag kuonde tiegruok kendo en gombo margi mar neno ni oduok omenda go chien ka moko kuom jopuonjre bende onyiso mor margi e lokruok mosebedo. Sirikal nowacho ni dhi duoko nengo mar somo piny to kendo nitiere kidienje mopogore kaka departments kata gi dho ngere mawacho ni osaduoki fee gi piny ei mbalarianywa ma Kisii ka lakini moko to podi, but wan gi geno ni skul dhi timo mano mondo nyithindo te one kaka ginya neno kaka gichulo fee gi. Kwayo ni sirikal mondo oyie chop singo mare mar duoko ne nyithi mbala kaendi fee margi piny mondo omigi yot mar omi jonyuol yot mar chulo ne nyithindo fees gi eki mondo nyithindo osomi Kenya odongre odhi mbele. Initially, my fee arrears was so high, but it has actually reduced from around 400,000 to around 312K. Yeah, so I think the program of reducing the school fees is beneficial to us. Kata kamano, jatend migawo mar somo Migosi Ogamba olero ni omenda mar kuonde tiegruok manosingi ni biro duok chien gi atamalo 15 nyaka 40 kaluwore gi tiegruok mar japuonjre ka japuonjre noseduok chien e mbalariany duto ma pacho ka bang' romo mane gibedogo gino manotimore tarik 15 dweni. And after a lot of meetings and discussions, it was agreed that the fees in the universities requires to be rationalized. And we were able to come to an agreement to reduce the fees or review the fees downwards by between 15% up to about 40%, depending on the program and depending on the program that was being undertaken by the students. So we have agreed, and the circular has gone out, where the fees in universities for the 2025-2026 academic year for the new students coming in and the ongoing students has been reduced. Ogamba wacho ni jopuonjre duto nyaka koro rit neno lokruokgo e kuondegi mag tiegruok kaluwore ni nyaka rwak ote makare mar jopuonjre duto. So on Friday, when the data got ready, this is now the time the feeding of that data started. And perhaps in a number of universities, that has not yet been completed. And that probably is where you're having this confusion where students are saying we are not seeing the change yet in the portals of our particular institutions or particular their particular student portals. But I can assure you that data now has been shared and the universities are in the process of uploading that data into the student portal. Kata kamano, owacho ni nitiere thuolo mar jopuonjre oro kwayogi mondo non kwan omenda ma owinjore gichul kaponi ok girwako rang'iny ma oketnegi. There's still going to be room for appeal. Where there is an error or the information is not correct, the students will be allowed to appeal so that their fees or their issues can be reviewed. Remember, and I can't say this enough, the purpose of the student-centered model is to ensure that every student who deserves support from the government gets it. And we are determined to ensure that we carry that through. Joyce Olo, Ramogi TV.